Machigni nya koramoga jwang eweche manyene chendro marka gika cha nyinga en James Opondo. Jodura maturka okwa mondo obed mochwiny kendo rango matuta paro mar chika mar omenda mar hika 2024 gi 25 kinde magibiro bedo ka gidoyo iye ka giloso kar chung od bura ma Tongaren e kaunti ma Bungoma. Jaod bura ma Kimilili Dismas Barasa olero ni chiwruok ma kamano obiro kelo yot kaponi chikno ibiro keti e tim. MCA ma Kepa Katenya Joanna Kirong manie duond bura mar UDA bendo yango ni sirikal maturka odhi ataro gi singo mane gichiwo ne jopiny. Maneno ya bajeti ambayo sasa kamati zote za bunge zinaangalia bajeti ambayo itasomwa kwa mwezi mmoja ambayo unakuja. Kuna wajumbe wengi wa upinzani na wengine ambao walikuwa hawajui kazi yao. Wale wabunge ambao walikuwa wanapinga, walikuwa wanaongea kwa matanga kuhusu ile finance bill ambayo ilikuwa imepita. Their time is now. Ile kizungu walikuwa wanaongea, sasa wafike mbele ya kamati ya bunge watengeneze ile bajeti ambayo inakuja, because bunge ya kitaifa ndio iko na jukumu kubwa ya kutengeneza bajeti ya Kenya. Mheshimiwa Didmas, wewe ni Zimba. Na ukiwa pale bungeni katika hii financial bill, pia msikise yenye wananchi wanasema. Msifuate executive peke yake. Hatutaki wananchi wetu wafanye nini? Waumie. Tulisema kwamba hii ni serikali ya kuasol. Kwa hivyo msiumiza watu, msikise pia wananchi wanasema nini. Jaod bura masuba South Carolina Omondi oseyo romo mane obagi kod moko kuom jotelo mawuok e gwenge mag Masawa ma nyocha obago romo Limuru e kaunti ma Kiambu ka twak ewi opara ma oganda jo Masawa owinjore okawo e siasa maturka ka oloso e kinde nyasi mar goyo arambe e kar chung od bura ma Malava e kaunti ma Busia. Karoli okwayo chung ni romo makamano ok en mar pogo ganda kendo nyayo kwe mag dhoudi. Olero ni Uganda jo Masawa nigi jotelo madito sirikal kotelnegi kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua ma ok onego giywaga ni oket gitenge. Wengine wanaenda huko kuleta ukabila, kuchafua nchi ya Kenya, kuongea vitu hazitasaidia watu. And I want to ask them, how dare you go there and say umenyanyaswa? Leo hii the people you claim to be representing wako na waziri 8 in the government. What are you trying to tell the rest of Kenyans? Wamesahau wale wanasema wamenyanyaswa have produced 3 presidents in this republic. That cannot be right. Lazima tukatae hiyo maneno ya ukabila, sisi hatutaki. Jaod bura ma Kipkelion East Joseph Cherorot oseyo rombe mag moko kuom ogendni makoro bago e pacho ka owacho ni ma nyalo thiro kenge ma osego riwo wi oganda jo Kenya kochiwo ranyisi kod romo manyocha otim e boma ma Limuru kod jotelo mawuok Masawa mar Kenya. Romo mane otisi ni Limuru 3. Jaod bura no koni rombe machalo kamago nyalo kelo kak e kind ogendni maturka. Tafadhali, let us discourage this habit. Tupate kujenga taifa moja isiyo na ukabila, taifa ambayo tunajua kwamba sisi ni kitu kimoja, tuna lengo moja, na pia sisi tukiwa wa Kenya tunataka ile jambo ambalo linatuleta pamoja, na jambo ambalo linatuleta pamoja ni maendeleo ambayo tunafanya tukiongozwa na Mheshimiwa Rais na deputy wake Rigathi Gachagua. So ningependa kusema kwamba we condemn hiyo mambo ya groupings by tribes.
Governor ma Kilifi Gideon Mung'aro oseyo sirikal mamalo kuom thiro chenro mag counties kokalo e deko golo omenda ma owinjo dhi ne piny owacho mag counties. Kolose kinde yango chenro mag loso budget ma higa 2024 county ma Kilifi. Mung'aro koni piny owacho malo osebedo kod tima mar chwalo ne counties omenda ma hika omenda machiegni rumo kowacho ni ma osemiyo counties peke tiyo kod omenda kaka dwarore. Kinde no Senator ma Kilifi Stewart Mazayo medo kwedo paro mar chik mar omenda ma higa 2024 ma okoni dhi medo osuru mapek ne jopiny. Fred Magambo na Sheikh karibu. Become a trend of government to give us money 1 week before the year closes. So if we don't plan ourselves properly, mtasikia tu akifa sasa turudisha pesa. Ina hatuwezi kurudisha pesa, hatuna. Hatuwezi tumia pesa, hatuwezi kama pesa haziko. Zikikuja siku mbili kabla tufunge bunge na mwaka tutafanya nini? So we need to all make noise about it because it's for the interest of us and Kilifi people, including ourselves. Nimegundua kwamba mbali na kwamba kuna wenzetu ambao waliwahi kuwa madiwani sasa wako kule bungeni. Ingawaje kuna wenzetu ambao walikuwa wakifanya kazi na magatuzi sasa wako kule bunge la kitaifa. Bado hawaamini ugatuzi. Na ndio sababu ikifika kule lazima ati wanyanyue zile pesa waregeshe chini. Sooner or later, that bill, the finance bill, that is coming to the Senate with regards to this budget, I want to make it very clear the position of the people of Kilifi, that we do not agree at all in the increase of finances in that bill. And therefore, ikifika ndani ya Senate, mimi nitapiga no kusave watu wa Kilifi. Gikoneto Eriko Genga ochamo makaka karana mar od bura ma county ma Siaya banga yomboji mamoka par koda chiel mabende ne odadhogi chieng' tich abich gi board mandiko jotije piny owacho e county ma Siaya. Od bura ma Siaya oyango Eriko Genga e kinde twak mar od bura manobagi wuok tich kama ne MCAs mane nie od bura nopuoye kaka jatich makare man kod ng'eyo ewi tije motimo ahinya to tije ma itimo e od bura. Genga osebedo karana mar od bura ma county no kuom higni 5 mokadho. Laid on the house on Monday. Akao thuolo ni mar mondo ago erokamano ni od bura mar assembly ma Siaya kuom kalo yiero mara kaka clerk mar assembly eyo maonge ng'ur kata achiel. Gima anyalo wacho ni e thuolo masebedo go kaka clerk makojolo mar assembly sani koro kuom higni madhi 5 asepuonjra mang'eny kaka onego bed ni watiyo gi mokwongo jotelo makoro wa support ma iluongo ni waheshimiwa, kaka onego bed ni watiyo gi the other arm our government miluongo ni the executive, to gi ji te magin associated gi assembly ma Siaya. Kwa dhi mbele anyalo wacho ni somo kata ng'eyo onge giko. Pod wabro dhi mbele kwa mako lwetwa ka wang'iyo ni ere kaka wanyalo tiyo ni jo Siaya ka an bende atemo jiwo. Pi mar oula oketho chenro mag ohala kod wuoth e gwenge mag Sericho kod Gubatu maidre e od bura ma Isiolo to kaora ma iwaso nyiro pong' kendo kelo oula
nyaka e wang' apaya. Masira machal kamano bende oweyo jodak kod achiedh nade tok pi donjo e utegi kendo omono jowuoth chopo kod wuok e gwenge mag Modogashi. Kendego jopuonjre ni kod pek chopo skundegi ka jopur bende koro ni kod midhiero e tero mwandugi e chirni kaluwore kod kethruok mar apaya magisebedo ka gitiyogo e tayo ohala magi. Hata mifugo yote wametoroka, wakaji ya watoto wako hapa ya hawana hata maziwa mwenyewe, wako na shida. Haya, sitima hatuna. Tangu mliona hii miti iko hapa, wenyewe wamefungwa tu uko pale alitokea, uko pale hapa Swahili labda. Hapa hii mfuriko, hii maji laga ya Wasonyiro walituachilia. Anakuja hii direction. Tulisikia mbeleni huko Merti ilikuwa amefurika. Sisi tulichukua tu kama mchezo. Tunataka tusaidiwe, tupatiwe neti kwa wingi. Na sasa sisi wale wakoko, wengine wametoroka kwa nyumba, wengine hakuna hata kitu ya kupikia. Hakuna hata kitu ya kupikia. Wengine hao nyumba wamebomoka na wengine nyumba inazama. Kwa hivyo sisi hatuna namna nyingine ya usafiri kati ya Sericho na Modogashe ajili hii mto. Sasa tunalilia kwa viongozi ambaye tuliwachagua na serikali ya kwamba ili watusaidie kwa vile sisi hatuna namna na ile barabara tuko nayo ni hii peke yake. Jatend piny ma Iran Ibrahim Raisi, jatend migao ma ochung'ne weche maoko e piny mar Iran Hossein Amir Abdollahian magi masira mar ndege mane otimore odiochieng' manyoro e gwenge mag nyandwat mar piny Iran. Nyaka sani pok ong'ere gino mane okelo masirano kendo kelo lwar mar ndegeno mane oting'o jatend piny Raisi. Kata kamano, ler mawuok en ni kor lwasi ne rach seche mane Raisi nodhi yawo ayanga yawo moro mar pi e piny mar Azerbaijan bang' tho ma apoya mar jatend piny Iran. Jalupne Mohamed Mokhbar biro chamo muma kendo bedo jatend piny ma Iran kuom ndalo 50 kapok yiero tim. Jatend piny Kenya William Ruto ochwalo ote mare mar litgi kod kuyo kaluwore gi tho mar jatelono, opoye kaka jatelo mane nigi chia mar tich kod dongruok mar piny mare kod piny mangima. Klab mar Manchester City nokawo kombe man of the